Odhiambo tarik 9 dwe mar ariyo gana ariyo prariyo kod auchiel Nyakorom Gajwang'. Geno mara en riyo makare machiegni ahinya chenro en rameny piny wuok tich odhiambo. Waikoni mathoth mago mosebedo katucho Nyakorom Gajwang' ka governors riwruok margi mar COG noromo Kilifi kama koro gibuono rem chopo e nyim committees magiramo ne osebedo kalodho kuom gi omenda. Wami ler e chenro mar rameny piny bende ang'nwa bede kod mbaka kachiel kod Lucas Wasonga Okach mabende en jalony e weche mag koro lwasi. Wadhi ng'iyo chal ma lwasi Nyakorom Gajwang' nyako tenre ni ntiere gwenge anya makaluo mane koth chako chwe onjo beni bedo nade to jopuro onjo beni timo nang'o to chal mar kor lwasi ni olo nang'o Nyakorom Gajwang' ere ikruok monjo beni kete sectors opogore opogore mapacho ka en twak mabiro bang' wech manyien kaka pile go kodwa mbaka lai en 3-6 nono wantie live e Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thuond weche. Governors mapacho ka ogolo ywak kendo ramo mar kuno dhi e nyim Senate kagi ywak ni senators go nyotho kuom gi omenda. An gi nyithindo 5 koro matin kabisa emodong'. Ang'wen otho te, achiel ae ot matung'no, adek ae ot makaen. Pod en kuyo ne familia manyo nyithindgi 4 duto otho e yaw moro e kar kunyo maram e gwenge ma Kanyakwar, Kisumu Central. Obila ma itudo gi kuo marang'enge manyocha omake CCTV e center majigo ochwale doho kendo idhi med geng'ne. Machiegni Nyakorom Gajwang' jaloko en Wilson Ochuka, nyinga Lydia Okeyo. Kuyo pod okwako chuny familia manyo wito nyithindgi 4 masira mar pi e kar kunyo maram mayudre Kanyakwar, Kisumu. Wuon nyithindo go Felix Otieno lero ni masira makamano timore midhiambo manyoro e sama nyithindo go odhi homo pi luok eka koro to kwayo kony mar iko nyithinde go 4 kwa kuom ng'ata. Achiel kuom joma nogolo ringre nyithindo go kwae pi kendo janeno lero ni e sama nochopo nodonje pi kendo kuongo yudo nyithindo 2 ka modong' to nogol gi jogweng' ma ne medore e kar masirano. Lero ni nyathi matin ema nyo kuongo nime pi ka adek modong' to nyodonjo e pi mareso wadgi no to kuom hai marach giduto te ne ginimo magiwito ngimagi kanyo. Jodak ma Kanyakwar okweda ahinya wach mar kunyo maram e gweng'no kagilero ni tim makamae we alworano gi bugni maloso yawo kendo kelo masiche mag tho kinde ka kinde ka koro gikwa sirikal mondo chung kunyo mar maram makamano. Jino konya mana golo gi tiyo wetega maluwa mano konya golo gi e pi kanyo. Ne githo nyithindo 4. An gi nyithindo 5 koro matin kabisa emodong'. 4 otho te, achiel ae ot matung'no, adek ae ot makaen. Mane gima notimre, akwa mana sirikal kanyalo konya. Bang' golo gi ne gin nyithindo mane osetho mano ok nyaring godo kata hospital. Koro ne wagolo gi oko kanyo ka warito godo polis nikech mano en police case. Aseyudo liete mang'eny mag nyithindo nikech kware mikunyo. To kaka wanyalo wacho ok inyal chuno ng'ato ni kik okuny lope nikech sama idhi kwere ni yawa kikunyo ka to dhi kelo tho. En ok onene nikech samoro odak kama ok okuny. To wan modong' ka giluoro wagi bugogi wane mwahinyore. Wanyalo gombo ni through the ministry kata marwa mar national government mondo donje wach mar kware ni kata ka koro nyalo chuno mondo bed gi makore timo gi jo military to jolweny one kaka nyalo biro ka through the powers mag rais mondo gene kaka kware gi inyalo din. Jatuo ma kansa ywak ne ka thieth maduong' ma Kenyatta ne okumba margi mar thieth mar SHA nyalo duono kapok higa rumo kendo ochuno gi yudo thieth kokalo e ofuko. Poni kar thieth no ok nyal kelo yedhe mag kansa. Limbe mane watimo ne jotuo 2 mandalo matin bang' jotuo ywak ne jagoro mongirore migawo mar thieth Dr. Moluga gi ywak ni kinde mathoth ioro gi mar nyiewo yath oko manengo gi en didek mar yath ma unjo bed ni giyudo e kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Famara Judith Omondi nigi ler.
Third week until the fourth week. I've been coming here. Even slept here. Ndalo matin bang' jotuo mag kansa ywak ne jagoro ma ongirore migawo mar thieth Dr. Uma Oluga e odiochieng' mar yango jotuo mag kansa. Watimo limbe achiel kachiel ne jotuo ma yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta mar yango midhiero mag jotuo gi matut. Achiel kachiel nyaka e od wuoyi matin ma jahigni 26 wuod Ugenya Kevin Okoth ma higni 4 ma okalo ne oyud kod kit kansa mamako leche mar soft tissue sarcoma. Which bar mako to kod kizunguzungu ma samoro winjo ka we marry to samoro ipoka ipoteza nguvu ma ipo mana daka moko matin kendo kisepodho piny koro kendo chuno no ringo teri hospital na bedo diagnosed kod cancer mar soft tissue sarcoma no ya alafu kod en sarcoma kendo types ariyo. Okoth osebedo kamanyo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta kendo rawera matin ni pod ni kod geno mar yudo chang kendo manyo kaka ngimane nyalo dhi nyime. Mak mana ni midhiero ma oyudo e kinde ma omanyo thieth duono geno ok ne en kende to ne jotuo mamoko malimo kar thieth ma Kenyatta. Wasebedo kod expectation mar wuok kakwa utachopo to ayudo treatment lakini samore dhi tiyudo ka ichopo to kiyud treatment kaka ni expect mar mondo mi yud yath Kenyatta en rare kabisa mar mondo mi yud yath ng'enyne en mana dhi many yath oko either unyisi ni dhi many Texas ama unyisi ni dhi nyiew town. Walimo Mama Agnes Waseke ma bende osebedo ka kedo kod kansa mar thuno yare ne obed jahigni 19. Muma odoko kar kwe mare ndalogi nyaka sani en be oyudo thieth Kenyatta. Neno laktar kende okoni nyaka ibed kod omenda ma aching' mar shillings 1,500 maka onge to thieth onge ma poko mulo kumba mar thieth mar SHA. Kako chopo kar okumba manyaka sani osepuodh mana ne shillings 550 e higa. Yath ma migawo mar thieth ne osepuodho mondo mi omigi kod shillings 40,000 e kar thieth kaka Kenyatta iorogi mar nyiewo oko e nengo mamuonya 40,000 kakoro giluor ni okumba ni idhi duono kapok thieth orumo. Hii ni Kenyatta ni public, hii ni hospitali ya public. Kwa nini tunatumwa ije tukanunue dawa? Kwa nini tunatumwa ije? Edeni mahali fulani, huyu bibi ya kijana yangu aliambia eda mahali fulani uchukue ukanunulie mama yako dawa huko, mumurudishe hapa adugwe shindano. Hata ni vile tu hawa wa hapa walihurumia wakaniduga shindano wakaniambia peleka huko hospitali useme tumekuduga. Juu hiyo nimeona ni kama hospitali ya private. Magi gin jotuo makoni rem, lai malach gi rund mirundo gigo e kinde manyo thieth, duono geno margi mar yudo chang. Samore dhi kacha yongo kata mana pesa nyaka ichul consultation fee maneno daktari mabeko kichule to kang' ni nene. Ukifika huko unaesalia. Unaona mwingine ako huko alikosa pesa kabisa. Vinoda inanuka kunuka. Pesa hakuna. Mwingine amekatwa mguu, hana pesa ya kwenda kufunguliwa na pesa imeisha. Kunaambiwa SHA haikulipii. Sasa hii ugonjwa inafaa tu serikali iongeze pesa. Kuanzia milioni 1 kwenda na juu. Eduoko mar kar thieth maduong' ma Kenyatta kata kamano gikoni yath mar kansa mar Herceptin yudore e kar thieth no kama onge en capecitabine magimanyo kaka ikelo e thuolo mar seche 48. Report ma opogore kod ma jotuo chiwo. Judith Omondi, Ramogi TV. Mark Owino, obila matie tesendo obila ma Holo e kaunti ma Kisumu, ibiro medin ne tesendo obila ma Siaya kuom thuolo mandalo 7 mar miyo obila mag okwach kich thuolo mar timo nonro ewi kuo mitudego e boma Bondo kod chiro ma jigo juma mokalo. Aka Steve Bikolero, obila no odinne kaka yo mar neno ni ok odonjore gi joneno e burano kaluwore kod tije mar obila. Bang' meko mare giko mokalo tesendo obila ma Holo e kaunti ma Kisumu, obila Mark Owino
Giko neno chwale doho Siaya kitude gi kuoge ang'enge e boma ma Bondo kod chiro majigo juma mokalo. E nyim jang'ad bura Jacob Punga Mkala, achijno nokwedo ketho makamano, komedo ni tipo mag wang' dede kod pichni malandre mbui ok mage, kokwayo doho mondo mi okwach kich thuolo mar timo nonro makare e wi burano. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala ma doho ma Siaya noler ni doho ok nyal weyo obilano thuolo gi omenda maching ni maro nyalo donjore gi joneno e kinde mamoko kuom joneno mane yudo hinyruok mopogore to pok ondiko dhogi ka obila. It has been submitted that some of the injured witnesses are yet to record their statements and that the respondent, being a police officer, he shall interfere with the witnesses. Should he be released on bond? Ewi mano, nogolo chik mondo obila no ochwal simbo ng'we yambe ne obila mag okwach kich mar konyo timo nonro. The respondent, phone M-Kopa X3 be subjected to forensic examination. Obila no koribi medine e tesend obila ma Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo mar timo nonro ka burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar 2 higani. This court orders as follows that the respondent shall be held at Siaya Police Station for a period of 7 days from today. This matter shall be mentioned on 16th of February 2026. So orders the court. Mako Wino nomaki bang' tipo mar wang' dede yango jonjore 2 mane omonjo duka mar jaohala Ezra Gumbe e chiro ma Ajigo e kar chung'o bura ma Bondo kendo lal ga omenda maheo gana 140 ka gimanre kod ojalo gi magina kido mar AK47 otieno mar wuok tich juma mokalo kendo timo monj e duka machielo e boma ma Bondo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wadhi e kaunti ya Migori, komiti mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 manobede kind ODM kod UDA mabende ong'ere kaka 10 points agenda kod josiasa mondo bi onene report magibiro golo oketie tim giwacho ma kinde ma jopiny ma Migori ywak ni winjruok 10 go pok oketie tim kaka no winjore otim. Jojuma Negiler. Timang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 manobede kind ODM kaachiel kod UDA mabende ong'ere kaka 10 point agenda dhi nyime kod kawo pach oganda kawo tende kod winjruok 10 gi kawo odiechieng' ma kawuono ne gigo tach e kaunti ma Migori kama oganda e kaunti ma Migori ne ogolo pachgi. Agenda number 3, protecting and strengthening devolution. We are requesting the money to reach the MCS, the primary leaders, so that that money can be utilized according to the priority. Moko kuom gigo ma oganda e kaunti ma Migori wach ni gidwaro nene lokruok gin moting'o kedo kod mibadhi, chuogo tije ne rawere kaachiel kod neno ne sirikende mag loch gwenge kod tiyo makare. That when devolution it was to be properly implemented. But what we come to observe is that everything that is supposed to be devolved ends up at the county headquarters. We as youth, what we need from the government is that we be taught how to fish, not to be given fish. Ywak nitie ni winjruok 10 gi pok oketie tim kaka owinjore ka dwaro nitiere mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ne ni winjruok manobedo e kind ODM kaachiel kod UDA oketie tim mapiyo piyo. From the time this agreement was taken, little has been done. Like now, if you listen, corruption is a key issue. The Kenyans are asking, even Kisumu was like that, even Homa Bay was like that. Kenyans are intolerant on what is happening in terms of corruption. There should be political goodwill. Mondo migino bed implemented to the letter. Gima wagombo ni jonadco timnwa maber kadang' wayie mokwongo ni nyaka giketnwa usawa. Disabilities pod inyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Kamiti ni ma otele kod Agnes Zani kaka jakom mare onyiso morgi kod duoko magido kuom jo Kenya kabende gisingo maneno ni paro ma jo Kenya ogolo motende kod winjruok 10 gi idhi keti e lipodgi. Tumeuliza specific questions and want specific answers. We're to compile this report, and by the 7th of March, we'll be presenting this report. It will be a public report. The members of the public are departing from the direction that some politicians had taken, that
there's nothing happening to do with the implementation of the MOU between UDA and ODM. Kenyans want the president to affirm and continue with his commitment to the implementation of the 10-point agenda. NADCO report en agenda achiel kuom 10. Koro kiku focus the NADCO report ahinya to weyo chiko modong ka. Nikech chiko modong ka bende gin mana important kaka NADCO report en important. Fatuma Ibrahim na achiel kuom jokanyo kamiti ni wacho ni gigeno ne report margi magidhi chwalo idhi ketie tim kendo kodhi chalo kod report mamoko manyaka sani koro pok oketie tim kod piny owacho. Will include one of the challenges concerns Kenyans raised is lack of implementation of task force report. We will put it and challenge it. I think the public has also a responsibility to speak to their elected leaders to ensure that these reports are implemented. Kamiti ni mang'iyo kaka ikete tim winjo par kata 10 points agenda bendo kwa josiasa kod jokenya duto mondo kose gi lwedo e chendoni magidhigo nyime. I'd like to encourage members of the press and politicians across Kenya to appreciate the significance of the 10-point agenda as a fabric of governance, because the implementation of the 10-point agenda as it is ongoing is going to improve the fabric of governance in Kenya with regard to fighting corruption. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jokanyo mag ODM e kar chung od bura ma Homa Bay Town nosidho jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma mondo modhi okaw lemo mar bedo jakom maduond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay e yiero ma ODM ochano timo tich abich mar juma ni e kaunti no. Jomokalo komiti mochung ne tawo yiero e duond bura mar ODM ne olando ni tarik 13 mar dweni gidhi tayo yiero mag jotend ODM e kaunti ma Homa Bay bang' ka yiero mag jotelo koro gwenge ne otieki higa mokalo. Delegate mag ODM e kar chung od bura ma Homa Bay Town kotelne kod jakom ODM e kar chung od bura no Hilgrad Owenga koro owuok oko mar goyo debe ne Kaluma magiwacho ni moromo bede komno. Ni Kaluma eng'a mosebedo mbunge mosebudhe bunge ka. Koro waparo ni is the right person monego beni imiyo kom mar party mar county. Mheshimiwa Kaluma osetiyo ne party. En ng'a mosechiwore ne party, en ng'a ma jakinda, en ng'a ma jatego. Nye uneno kowuok oko kendo chung gi party motegno manyaka rembe no chwer kono magiko ni mbunge manya wadwaro kanyo nyo wayudo. Omiyo wang'eyo maber ni en ng'ama kodhi obedo chairman mar party Homa Bay County to dhi rito jowa maber kendo weche duto te dhi bedo kare. Kanomiye election mar Senate no mako lwedo Tino Kajwang' ma he sailed through. Moses Tino Kajwang'. Kanomiye wuoyi matin Boyd Were Kasipul uneno karembe uchwer. Awete no campaign ne moyudo ang'owa seat. Kaluma has never come with any party other than party OD. Mheshimiwa Peter Pondo Kaluma osebudho e bede bunge ka to kopogore gi mano osebedo loyal ne party. Osebedo faithful ne party. Dakika hena par kod boro nyakora mgajwang ramany piny en chenro madhi mbele sani Ramogi TV ero kama na henya kuomedo kete Ramogi TV na singo ni twak gi Lucas Okacha bende wadhi ogomba kotenre kod chal mar kolwasi mano bidhibiro bang' weche manyien to kata kamano wako yo mokwongo neno moko kuom ote kai mwalimu Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni ote mar mos gi kuyo ne familiano en gima leta henya chuny gi oywe mayome ng'wono mar Nyasaye kaeto wacho ni jotend ODM make sure ni the 10 points agenda uketie team kapok giwero 2 term nonoto gibiro ywak ka jakitumbua okang'ene jakitumbua no ywak nang'ero kama na nyamwalimu Faith Shela iminza okoth wacho kanyo ni entie kod Migori County eche gichopo ne yo makare Newton Onjez wacho ni jotendwa madongo emanyao mibadhi governors ywak ni senators kwayo gi asoya wanto warito gi kanario prayo kod abiriyo dongruok kapuoyo mibadhi kaliech dogi toliet kapas manote mare Jema Nyango ntiere gema luor kaito Mwamuga wacho kanyo ni obila olowa moko be chando ji ugunja barabara madhi Busia mogo be winjo make kendo kaunegi ondamo mar chik osno yo wacho ni ntiere boma Nairobi Mama Gesta oyugin go kanyo wacho ni weche gichopo ne e yo makare bende aneno kanyo ote mar Samuel Origa
wacho ni en wuod Kano Ugwe. Sani entiere kod Wera Mogitivo rito mana twak. Benta Charles wacho ni entie kare Nairobi, kaeto James Waringa wacho ni weche gi chopo ne yo makare ahinya gi mengi Margaret Waringa girito twak mara meny pinya Korom Gajwang. Wayuo matin na kata kamano pod wantie kod weche moko mathoth ahinya to mago mag tuke eka ang' wachak twak marwa kik idhi mabor. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar cham. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Jogi wacho ni nimeketho odgi. Ber kaka wuono ging'eyo ni in ok nimeketho odgi. Gin giketho ngimagi kendgi nyaka keny margi. Refisha ushinde. 50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Korom Gajwang'. Riwruog Governors okuno chopo e nyim komiti mar Senate marango kaka counties mapacho katiyo gi omenda kagiwacho ni jokanyo mar komiti no osebedo katiyo gi thuolono mar kotogi kendo tiyo gi eyo ma ok ni kare. Jakom Koik Moses Kajwang' kata kamano nyiero wach makamano kowacho ni gin gisebedo mana ka gitimo tijgi. En yuak makoro gigolo oko kendo seo senators to ahinya to komiti marango kaka sirikende mag county tiyo. Yuak mar governors en ni jokanyo mag komiti no opong' koda chudhe mane gitim mana mar lodho kuom gi omenda. The Council of Governors notes with great concern the continuous and escalating extortion, political witch hunt, harassment, intimidation, and humiliation of excellency governors by certain senators when they appear before the Public Accounts Committee of Senate. Ewi mano, giramo ni ok gibithoro dhi e nyim komiti no kaluwore gi luoro ni senators go dhi medo kotogi. The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed. Komiti no tingo Senator Mahoma Bay Moses Kajwang' kaka jakom mare, Senators Jones Mwaruma, Matata Taveta, Mwenda Gataya, Mataraka Nithi, Fatuma Dulo, Maisiolo, Legwe Steve Lutumbesi Masamburu, Senator Nairobi Edwin Sifuna, Okongo Omogeni Manyamira, Inokwambua Makitui kod Samson Cherargei Manandi. Ekin senators go
Riwruok Governors nowacho ni gin kod ywak ne ang'wen kuomgi manigi miluma mar pesa. We have a problem with 4 senators. They know themselves. And we are saying they're involved in extortionists, being extortionists. They harass governors. They intimidate them. Kata kamano, Jakom Committee no ma en Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' ohumno gi dwach governors go kowacho ni committee no oseyelo kuo mar omenda matimore counties kendo odwaro ni governors ochiw neno manyiso ni weche ma giwacho go gin adier. We are firm, or I am firm, but I'm also fair to the governors. And that's why I allow them to explain. I allow them to submit their evidence, even though ideally in the Senate, ideally they should not be bringing evidence to the Senate. Bendegi yango ni committee marango chenro mar keto mwandu e counties, Public Investment Committee, thoro dwaro mondo mi governors ochope nyim committee no nyadi nuoya. Kakoro, giyango ne gibiro mana chope nyim committee no nyadi chiel e hikomenda ka hikomenda. Governors have therefore resolved that they will only appear once before this committee of the Senate County Public Investment Committee. Jokanyo mag committee no bende okiro lwetgi kendo seo governors marem chopo e nyimge. If they don't want accountability, then they have no reason receiving money from us. We will stop the money and then see who is going to suffer. En ywaruok manenre kama pod dhi mako mach, kamoro ywayo kore e weche mibadhi ma okoko kaka itao chenro ma county kod kaka imenyo counties mapachuka. Ng'ol pod yudo pek e yore mag somo nikech nok mag skunde mar jogo mong'ol ka bende giywaga kweda e kind oganda. Jojuma miyowa mathoth e wi midhiero ma joko jomong'ol ahinya kaunti ma Migori. Akweda kaachiel kod pek mayudo somo gin moko kuom midhieche, obende jogo modak kod ng'ol pod kale e kaunti ma Migori. Mago thiro lek mathoth jogo modak kod ng'ol, kama kuom jogo modak kod ng'ol to bende osekalo hingagi kendo osego okang' mar temo chopo lek margi e ngima. Margaret Ajiema mawuok e gweng' mar Osinge Sub-County ma Suna East ma odak kod ng'ol en achiel kuom jogo modak kod ng'ol ma osekalie kweda yudo pek mar somo kod midhieche mamoko. Kata kamano osetemo kedo kod midhiechegi. Kupitia dhuluma ya kijinsia, sisi kama walemavu watu wanatudharau, wanaona hawa hawafai. Bang' ka janyuol men mingi obende ne osetho, ne orem tere sikul nikech ng'ol mare, ka ento ne entie kod gombo mar somo. Ajiema wuon ne ochako wuoth mar manyo somo en owuon, kata bende ne entie kod pek mopogore opogore ma oting'o wuoth kodhi e sikul nikech entie kod ng'ol e tiende kaachiel kod lwetene. Alafu vile niliendelea kugrow, si kuanza shule mapema. Wazazi walikuwa wanaona shule iko mbali, na mimi mwenyewe nikaona hapana, hii yenye imekuja karibu hii nitoke tu niende. Nikaenda, nilikuwa nasari, nikaenda mwaka moja nikapita, wakaniambia niende class 1. Ikakuwa imeshindikana tena, bado class 1 shule iko mbali. Nikaenda, nikarudia tena nikapita. Sasa vile nilipita, nikaamua tu hata kama ni mbali, nitaenda shule. Lek mare ma somo kata kamano ochung' bang' timo klas 12 nikech obok mare mar klas 12 nyaka sani koro pok oyudo nikech ok ne otieko chulo omenda mar somo e skul mane some. E seche moito ne chieng' moro lek mare mar somo nyaka kama odwaro biro chopo kare, Ajiema sani manyo nweng'o e yore mopogore opogore mondo koro pidh nyithindgi 3 ma bende ne odong' godo bang' min gi ne wito ngimane higni 3 ma okalo. Mimi ndio mkubwa, sasa inabidi nitafute vile naweza saidia wengine wananifuata nyuma. Nikech ne oneno ka kwecho ok nyal konye rito nyithindgi 3 ma bende koro weye godo, Ajiema ochako wala mar loso sabun kende ma koro uso ka bende mae motiyo godo e pidho nyithindgi kaachiel kod chulo omenda mar somo ne nyithindgi. Ikifika saa ya kutengeneza hii sabuni, madada zangu wananiendea maji na koroga nayo. Alafu baadaye nabeba naleta town na kuja nauza. Ili napata
vile naweza nunua chakula. Kata bende oyudo omenda mathin tin ka okalo kuom ohand sabun mondo oritgo nyithindgi. Ajieng' wacho ni pod okalie kweda e kinde motimo ohandeni. Owacho ni yudo ka jariemb apiko ma koro nyalo yie mondo koro ting'e katere mondo dhi us sabun ok yot. Ka owacho ni ma jariemb apiko mathin ema osebedo ka neno ni oruma kendo nyalo ting'e katere mondo dhi ohande. Ni kama naona tu anakubeba bure na unamlipa pesa. Sasa alafu anakupita tu, hata ukisimamisha pikipiki wanakupita tu. Lakini kuna wengine wa huruma wanakubali kukupeleka. Kienda nauza hata shilingi 700. Saa zingine kama sijauza vizuri napata shilingi 500. Saa zingine nikienda wakati wa mvua kukinyesha hakuna kuuza. Rawera ni bende koro nitie kod pek mar wuoth nikech ndiga ma jogo mong'ol ma entiere godo en mano min owuon ok onyal tiyo godo ka ok okonye. Wheelchair ya kusukumwa, lakini watoto wetu kama wako kama wameenda shule nakosa mtu wa kunisukuma. Sasa nilikuwa naomba nipate ile ya stima yenye najiendesha peke yake. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar jotije matiyo e paw ndeke Kenya Aviation Workers Union obuogo timo ng'anyo ka giwacho ni tend paw ndeke ma pacho ka Kenya Civil Aviation Authority pok ochopo winjruok mane giketo mar CBA 2015 kod ka ywak mamoko. Gichiwo ne Kenya Civil Aviation Authority ndalo 7 mondo mi owinj ywak margi, ka kamano to gibiro dhi e ng'anyo. Riwruok mar Kenya Civil Aviation Authority to wacho ni mondo jotije paw ndeke obed kod gi piny e mesa gilarre ma ok bago ng'anyo. Today we have called you to issue a formal strike notice against Kenya Civil Aviation Authority. Despite our attempts, KCAA has declined and refused to negotiate and conclude a CBA with us since 2015. Our demand is all those on contract employment at KCAA, including staff, including the catering staff at IASA, must be put on permanent and pensionable terms of employment before the expiry of 7 days. Or for whatever has led to this perception that there's anti-union posturing by the management, I'll just say that is not true. As a management, we want to negotiate with the union such that everybody is happy, becomes a win-win situation for everyone, and we build this great republic of ours. Waka oyo machielo nyakorom Gajwang haneno ka Frank Machone kanti Mombasa wachoni rameny piny chopo Mombasa jotuo mag kansa sandore malit. Sirikal medo omenda mag SHA kwe wechego mag thieth mondo odhi kare, wachono chwalo mos magene waziri James Opiyo Wandayi. Nene ogodon Jakopere wachoni entie mlolongo, wachoni Mheshimiwa Mbadi no wachadiri Sifuna Gilange wechapo wa chama wanokwadogi streets wan bang Dr. Oburu gi President William Ruto. Alan Spata wachone piny rameny piny chopone yo makare entiere kumono Singo South Suna East Sub County. Kaito Michael Wigo wachoni entiere kod watio mos ne familia mano wito nyithindgi 4 gwenge ma Kisumu Kanyakwaro Dio Manyoro mos na jo Kanyachieng ward te. Wayo matinya korom Gajwang chendo enda rameny piny odo kwa twak maro wake kindi mabor. Chakre Dona Mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa
en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Anna tima Rus gi Sanju. To parino tima Rus gi Rajiv kai donge. To kawacho ni Rajiv gi Sanju en ng'at achiel. Ber ka kawuono ging'eyo ni in ok inimiketho odgi. Gin giketho ngimagi kendgi nyaka keny margi. Sanju, an asewinjo wechegi moromo. Koro an adwaro mondo iwachna adier. In Rajiv koso in Sanju? An Sanju to kendo an Rajiv. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design, yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro, kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Piny chalo chiro. Igo e nengo. Ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakwarom Gajwang' madwaro duoko, to ka ema biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Machiegni kendo nyakwarom Gajwang' wadonje kidieny mar 2 mar chenro mar rameny piny na singo ni twak gi wendo wa mabendo sechope studio kae Lucas Okach ma en jalony wechego mag koro kolwasi. Wang'iye ni to bedo nade waseneno ka gwenge makaluo nitiere kuond ma koth chako chwe nyakwarom Gajwang', to nitiere report mane gigolo mane nyiso gana ni koth dhi chako chwe. Wadwa ng'iyo ikruok mag monjo bed ni oganda timo king'eyo ni nitie gwenge moko kaluo ma samoro ka koth ochwe to obedo kod oula mapek ma samoro kelo lal mar ngima, lal mar mwandu kachiel kod kata lalo chenro ma oganda dhigo pile. Anya to mago mag somo ka nitiere oganda mawuok e kuonde ma bende nitiere kod oula mathoth kendo gidhi gidak nyaka e skunde. Wadhi ng'iyo ni to ikruok mage winjo bed ni iketo. Machiegni nyalo kas chenro mar rameny piny. Erokamano, ago erokamano. An iluonga ni Lucas Okach, an wuod Alanyem.
Ai gweng' mo iluongo ni Muhanda. Koro ema some joma ng'eny ong'eya kaka Sombi. Koro an tatiyo kod Kenya Meteorological Department and japuonj mar puonjo Institute for Meteorological Training and Research. Wapuonjo joma produce weather forecast. Gin joma university kendo nyaka gibi e school marwa mondo wapuonjgi practically kaka weather forecast bedo generated. Koro kalure kod galamoro mane wantie tarik 4 mane watime hotel miluongo ni Movenpick Westlands, neno wayudo ni imbo mar Kenya mano riwo alwora mar Lolwe, Nam Lolwe kod holo mar Okak mano Rift Valley kod Highland East of Rift Valley ne wayudo ni koth dhi bedo moromo kod moingo moromo. Nitie kuonde kaka Nyandwat maugwe kod milambo maugwe, kuondego wabiro yudo koth moromo. Lakini nitie strip mara the coastal area koth dhi bedo matin. Koro gimaber ni jowa modak Migori, jowa modak Homa Bay, jowa ma Kisumu gi Siaya gidhi bedo koth moromo kod mang'eny kamano. Lucas, samoro kor lwasi yango ni koth dhi bedo moromo. Kaeto nitiere oganda ma bende nitiere sekta mar pur, kinyalo ng'eyo ni thoth oganda ng'iyo pur mondo mi gine ka gikonyore pile ka pile. Samoro giketo geno gi kuom koth madhi biro mane wacho noromo kata mohewo moromo. Manyiso ni gintiere kod geno ni koth ma kamano kobiro to dhi konyo gi weche mag pur. Kata kamano lokruok chal kor lwasi kata climate change waseneno kosekelo weche modhuro. Samoro yudo kaka koth jachwega dhi mapogre. Bedo nade ka? Nitie models matiyogo iluongo ni statistical models. Koro ok wanyal wacho na 100% mane kaka koth dhi bedo. Statistics wacho ni wan gi probability of occurrence. Probability of occurrence tiende ni wadhi bedo gi koth moromo kata moingo moromo kod atamalo chakre 75 kadhi malo. Koro seche moko nyalo bedo kod iluongo ni bahati mbaya, koth lokore. Gigi lokore nikech nitie systems moko. Nitie systems moko mwaluongo kaka gi dho ngere wacho ni tropical cyclones. Gin kuonde ma gik matimre Indian Ocean yo Madagascar kucha. En kamoro machal bur mar yamo. Koro kuondego to winyre. Koro kuondego kapo nono gima kamano wuok. Tiyudo kaka yamo ne lure ga choncha. Koro bedo diverted bi kuondego. Koro yudo ka seche moko kaka wawacho ok timre. Lakini koro cyclone ni ema dhi loko paro mane ginyalo loko kaka nikech models matiyogo gitiyo kod data ma higni mang'eny. Koro nitie gimiluongo ni linear regression analysis. Otiyo kod data machon. To data machon ni nitie projection mobogoloni. Koro projection mogoloni ni gimwaluongo ni forecast. Kalure kod data masebedogo since 1902. Koro manyiso ni lokruok chal kor lwasi nitiere kod teko mar loko paro ni koluwore ni chon samoro data manoyudo ni pogore gi masani. Data machon chok nyal riambo. Gima nyalo miyo koth lokre en gimiluongo ni that tropical cyclone kata nitie gik moko mwaluongo ni waves ma pinje mag ngere. Ginyalo luore kor e gweng'wa. Koro ka giluore e gweng'wa gikelo muya mang'ich. Koro kokelo muya mang'ich tiyudo ka koth ok bi. Lakini all in all forecast marwa en gima tiyo kata sani ji mang'eny puodho. E penjo moro bentiere ka into tropical cyclones ni en ok unya nene ni odhi biro. En kata e piny Japan iluonge ni typhoon. Typhoon gi dho Japan en ochal jachien iluongo jachien en
Kalausi iluonge ni jachien. En gima ok inyal timone forecast. En gima wuok awuoka apoya tipo kochako luore tochaka chaka mako Madagascar. Sana sana ohero Madagascar. Nitie kwano moro mwaluongo ni gimiluongo ni dynamic meteorology. Dynamic meteorology wacho tropical cyclones ginyalo mana bet mabor kod equator. Koro giyudre mana yo Madagascar kucha kata yo Somalia kucha. Koro en gima wuok apoya. Koro kowuok apoya kanyo ting'eni yamo marwa makelo koth. Yamo marwa makelo koth wuok Congo Forest to wuok Indian Ocean. Koro ka yamo loko bo orieyo Madagascar, iyudo ka koro koth ok kal Kenya. Emane gima timore. Kamano. To kamano ahinya kuom ler ma kamano. Ang'eno oganda osebedo ka penjore ni to ere kaka uchopo muwach ni kiny koth chwe kata ne juma ni kata dwe ni koth dhi chwe. Nyiso ni koro wantiere kod ler ewi mano. Sani nitiere oganda wa ing'eyo ni nitiere kuonde machalo Kano Plains, kuonde ma samoro ka koth ochwe to oganda dar kendo dhi kuonde moko. Waseyudo ka gin gik matimore pile ka pile. Penjo osebedo ka wuok mathoth ni tang'o mamiyo weche ma kamagi jonuore. Ang'eni ng'eny gi gin gik motenre kod kitelo to samoro in bende ang' ni ket pachi kanyo ka bende idwoko kotenre kod ikruok mojo bed ni oganda keto ka seche ma bende kori geto ni koth dhi biro moromo gi mohewo moromo samoro nyiso ni nyalo mero oganda gitim nang'o. Chon kane wagolo weather forecast nwagole mana kaka dhi bet to ne wayudo ni gini ok chop ir oganda. Koro at the moment kata kaka nyocha wabedo gi forum magala moro Westlands nyaka waluong stakeholders, walongo jo agriculture, walongo jo water, walongo jo energy, those sectors mondo koro kata kwa wacho no koth dhi bedo kama gin giwegi gineno kara ka koth owuok ka jo agriculture yudo ni koth dhi bedo kama ang'o manego jo agriculture nego bedni ne timo. Koro mano iluongo ni co-production. Co-production wayudo ka koro gini dhi nyaka piny mar oganda. Ma sani wayudo ka koro nitie lokruok. Ok chal ka chon ma koth boga ng'ato aoyaye. Yeah. Koro wan kata nyaka gi jomiluongo ni county directors. In every county. Kenya Meteorology County Directors. Gin giloso gimiluongo ni PSP, Participatory Scenario Planning. Gidhi luongo oganda, nyaka chiefs, nyaka jomlango 10 mondo gibia e galamarono, mondo wawach koth, mondo kila ng'ato ng'e ni koth dhi bedo makama. Koro mano wayudo ka konyowa maber kabisa. Lucas Magin mbaka mang'eno osego e kinde mokadho kendo wang'eyo ni samoro nitie galamoro moseluonge gi chife kata ruodhi moseluonge jodak mopogore opogore. Ang'o mamiyo ng'eny seche waneno ka kodhne thoro mero ogandawa? Iyudo ka samoro iweno pogi tadier nitiere kaka usemiyo ji focus musewacho ni nyalo bedo kama kendo chal mar piny bedo kama. Ang'o mamiyo thoro bedo gi kuonde miyudo ka chal ka gima koth buogowa kendo iyudo ka onge ikruok malong'o. Oganda ywak pile, ineno kwa dhi choko weche gi manyien, iyudo ka oganda thoro ywak sirikal saidia en mosiko saka sama koth owuok. Ang'o matimore? An gi pacha aneno ni ng'ato koseng'iyo gi kumodakie, labda puothe kata puoth babane kuma nowene, kinyise ni bwana koro dar nitie masira ka, koth biro magalamoro, iyudo ka ng'ato bedo reluctant mar dar. Koro gin gidwan mondo girit gine giwang'gi. Koro mano kaka wanjo Kenya Meteorological Department en mana koro nwanyalo wuoyo kod chiefs through those forums mawacho ka mondo kata kochuno to dar jogo gi thuon mondo kik walal ngima. Mane aneno ni nyalo bedo paro maber. Paro ni nyalore dar gi thuon? Nyalore nikech ngima duong' moingo mwandu. Koro afadhali ngima ni obed to mwandu mari kata kolal ibiro yudo mwandu chieng' moro. Kamano. To kamano ahinya nitiere weche motenore kod pur bende seche mo ogol report mar chal kor lwasi jopur
samoro bedo gi geno mar ng'eyo seche ma bende owinjo bed ni gichako komo, gichako chenro maggi mag pur. To thothne yudo ka samoro gichako to koro ime kinde moro kanyo yudo ka chieng' chako rieny kendo ketho cham. Ang'e ni kinde mokalo jopur noeno matek gwenge moko makaluo kama ne cham odhi mogik kamoro kae to koth odhi molal kabisa. Sani jopur owinjo bed ne timo ikruok mane, to bende iparo ni pod wanyalo rito koth emobed yo mwageto go pi miole cham, koso dipo ni owinjo bed ni en sa mowinjo bed ni wachako timo irrigation kata kuoyo pi kwatiyo kod masinde? Ya jo nyikwa Ramogi ma wan go sani alwora marwa kaka wawacho ni koth dhi bedo maber. Koro an akwayo jopur odhi nyime kod puro cham. Jogo bende man kod jamni, kapo nono Nyasaye ogwedhi gi jamni, inyalo puro chiemb jamni nikech koth twadhi yudo maber. Kata sani kaka wuoyo ni apan koth osechako chwe piny kaluo. Koro wan korwa kaka wan jo Nyanza, aneno ka Nyasaye ogwedhowa. Koro dhano mondo dhi e puodho mondo dhano pur. To bedo nade kinde miyudo ka samoro gichako tich to hang' koth biro to lal, winjo bed ni timo ang'o? To be paro ni wanyalo rito koth no kende, koso winjo bed ni en kinde koro county government kata jo manie sekta mar pur ochak manyo yore moko be? Gima nyalo wacho Lydia, kaka wasewacho ni koth dhi bedo mang'eny, nitie nyalo moko ma dhano nyalo timo. Dhano man kod ute mag opanga, ka ginyalo timo gimiluongo ni rain water harvesting, nyalo konyo bende maber. Ka koth olal, tinyalo timo gimiluongo ni irrigation. Lakini kaka wanene kata kaka wamenye, jomodak alwora mar Lolwe, wan gi hawo diriyo. Nitie koth ma Indian Ocean, to nitie yamo ma Indian Ocean to yamo ma Congo. Koro piny western alwora marwa seche duto koth nitie. Mak mana kuonde machiegni ahinya kod Lolwe, Victoria. Niwach ang'o? Nitie seche moko ka chieng' rieny, nitie yamo mawuok maran parallel, iluongo ni divergent winds. Yamo ilano ok nyal kelo koth. Koro ibiro yudo kaka Imbo, Uyoma seche moko tuo. Koro ji manie area go akwayogi ka ginyalo timo rain water harvesting. Kapo nono koth otamre chwe, mano nyalo konyogi. Erokamano. Seche ma koth chwe kendo ma koth biro moromo kata mahao moromo, samoro yudo ka tuoche bende jabiro ahinya ka pi ogudore, kendo yudo ka suna gi tuoche moko suna kelo tuoche mag malaria, kaeto tuoche moko ma bende kelo gi chido mar alwora, chido mar pi mochokore. Ere ikruok mowinjo bed ni timo nya weche motende kod public health mondo ne ni oganda kuonde ma gintiere tuoche mabiro kod koth mang'eny ok oyudogi? Kamano Lydia, mane gima noterowa Westlands, kendo nwaluongo every sector mondo bi okonyo watim chenro mar rango nang'o kaka nwantie joma na health sector. Negi rango ka koth koro ng'eny e gweng'wa, tuoche mage manyalo bede, kendo negi yudo tuoche manyalo bede kaka nyaldiema, typhoid, kendo malaria be nyalo bedo mang'eny. Koro no gimiyo advisory ni mondo sirikal oneare kaka hospitende nyalo bedo gi yien mondo okony kuonde ma tuoche ilago nyalo wuokie. Kamano. Makore dhi los chenro mar bedo gi yien makare. Kamano. To kopo ni pok irito yien ma sirikal, samoro nitie ma digen dirit to bende bare, ponono ni pok ichopo e osiptal kaka ng'ato gi dalane, owinjo bed ni ikruok magi ma ji oketi alwora ma gidaki? Alwora mo kapo nono nitie kuonde ma suna ng'eny, nitie pi moko machung'. Koro joramogi akwayo gin ginyalo miyo pigno wuog, nikech kuonde go e breeding ground mag suna. Pi mimodho ber ka oganda chwako, kapo nono onge yien moko miketo ga pika. Koro kata ka gimodho pi, to gimodho pi maler. Kamano. To kamano ahinya. Seche ma
ung'iyo kaka koth dhi chwe, kit koth madhi bedo, bende uthoro ng'iyo, be unyalo neno, nitiere en achiel kuom penjo ka, ni be unyalo neno kapono ni nitie kuma dhi bedo gi flood kata oula mang'eny, mukruok, sienyruok mar lowo kata landslide, kaeto bende gi wechego mag kethruok mar wach ni soil erosion kata kethruok mar lowo. Bende untiere gi nyalo mar ng'iyo kuonde ma gidhi timo, ahinya to sienyruok mar lowo bende ng'iyo ni lala ngima dhano kuonde moko e alwora mag pacho ka. Nitie nyalo nikech aduoga nuon forum man wantie Westlands, wan kod disaster managers. Kendo ging'eyo kuonde ma lowo nyalo sienyore. Nitie kaka kuonde mikunye mula kaka Migori, gin kuonde ma ka koth koro ng'eny ahinya, ber ka joma kunyo mula koro weyo. Ineno kaka nam ringo, nam wuok got, kendo nam mang'eny madonjo nam Lolwe gin ma Nandi Hills. River Yala wuok Nandi Hills, Nyando wuok Nandi Hills. Gimalo, sienyruok mar pi kata pong' mar pi onge. Lakini koro kibiro mwalo kaka Kusaka, Kanuka, yudo ka koro pi ng'eny kendo pi otimo ataro. Koro ji ilago. Ber ka ging'eyo ni kaka koth koro dhi bedo mang'eny ne, gichak tang' chon. Lakini wan gi disaster managers in case of any danger. Nowasewacho ni nitie kaka gibiro donjo, kata jo Red Cross bende no wan kodo kana wan kodo Westlands. Koro magi gik duto machenro ma wasetimo madhi bede mok wapar wang'ni kapo nono wanyalo bedo gi masira manyien. Koro ikruok oseket makare. Yeah. To kamano ahinya, bende nitiere wechego motenre kod ponono ni japur ong'iyo, nitiere kit cham ma gipidho pile, to samoro lokruok kor lwasi kata climate change nyalo kelo pogruok, kata cyclone miwacho cha nyalo chiere, iluonge ni typhoon kata jachiel, onyalo sieko. To be nitiere lokruok mowinjo bed ni jopur nyalo timo e kit cham ma gipidho, mana ni kata po ni koth obiro moromo kata ma ok oromo to pod ginya survive, pod kiyudo ka giyudo yuto mag puothe. Wan kod kinde ariyo mag iluongo ni seasons ariyo. Wan kod chwiri to wan kod opon. Koro opon koth tin ga, koth nyalo chwe mana. Chwiri en dwe mane? Chwiri en March, dwe mar 3, dwe mar 4, dwe mar 5. Mano koth ng'eny. Mana wacho ni oganda onego pur chiemo madhi kod koth mang'eny. To nitie dwe mar 10, 11 gi Disemba, koth tin. Koro sechego ka wariwre kod jo agriculture, wawacho ni jopur mondo orang chiemo madongo piyo, mondo giyud lal kaka lal nobet the last OND, iluongo October, November, December. Koro mago watimo co-production kod jo agriculture, gin ma ging'eyo ni kodhi mage monego bed ni ng'ato pidho diere ma koth ng'eny, or ng'ato pidho diere ma koth tin. Koro mago gik mwa producer kanyakla kon all the stakeholders kumwantie. Samoro ng'ato kumodake to neno ni en maber, kendo neno ni onge koth manyabiro magole, to samoro ono jatimre kata iluonge ni jachien, gik moko timore mane ok igen. Gin ranyisi mage mowinjo bed ni ng'ato neno mondo mi ong'e ni kamodakie ni nyalo bedo ni en kama ola nyatere mondo mi owuogi? Ber jachiendni en odak mana ndalo 6 to rumo. Mana konuore. Koro en koth manyalo lal kata mana ndalo 6 kende. To mano ok nyalo affect cham sana. Koro nitie gik miluongo ni global teleconnectors. Gine magi changia excessive drought. Global teleconnectors gin gik moko matimre moluore piny ngima. Nitie kamoro miluongo ni Pacific Ocean. En yo coast of Peru, South America. Kanyo nitie gimiluongo ni El Nino wuok ga. Koken El Nino to en La Nina. La Nina tiende ni pi ng'ich. Koro ka pi ng'ich in coast of Peru, ibiro yudo ka wan gi drought in East Africa. It can be a long prolonged drought nikech an effect maduong'. To ka pi ochemuka, iluonge ni El Nino, meaning the sun. The sun tiende ni negichake Yesu Kristo. Fishermen mane kanyo noyudo ka there was abnormal
temperature rising of the ocean. To gino kanotimore, rech ne tho e coast of Peru, koro ji ne dhi lemo e kanisa, idhi lamo Yesu. To koro gino kotimre kucha, wan gi korwa koni gino kelo koth ma oyaye. Miduogi luongo kone ni kodh El Nino. Kodh El Nino, koro en kocha to en liet. Kucha koro en liet onego rech. Kech kucho onego bed piny ma ji gole e rech. Tiparo nuonge gi nying machielo manyalo keto chal gi koth, waluonge El Nino to kocha to liet. Ma en scientific name mosebedo branded ni there's rising temperature mar Pacific Ocean, waluonge ni El Nino. Ten mokelo flooding. Diere mar opon October, November, December. Eno konyal affect March, April, May. Eno affect October, November, December. Kendo wantie gimoro miluongo ni Indian Ocean Dipole. Ma and the difference between man western side of Indian Ocean kumwantie kod Australia. Koro kiyudo ka wan kod liet mang'eny gi korwa Indian Ocean, koth dhi bedo mang'eny. Lakini kwa yudo ka koro pi ng'icha gi Indian Ocean koni, koth dhi bedo matin. Gigo makelo drought mabedo for so long. Lakini tropical of cyclone, ento en mana mandala auchiel, ma unless obiro ding'eny. Mane makelo gimilongo nyoro miwinjo noro nitie. Koro onge ranyisi manyalo nyiso ng'ato porone kumodake samoro koth nyabede mang'eny ahinya, samoro chako chwe to pod neno ko iparo no tin to ni kama ne wawacho cha ni samoro ng'ato oseng'iyo gi kumodake kuom kinde mathoth. Koro dar bedo matek. To gin ranyisi magi ma pono ni oneno to njo chije ne ka pigni nyamedore mondo dar. Ranyisi to koro ibiro neno ka aora ochako swell. Ting'e aora ka malo ka biro oko chopa kusa dichiel. Koro nitie hydrologists ma bende watiyogo. Gigologo alert ka gineno ka koro volumes of water increase. Koro gine magolo alert to ginyiso jogweng' through those channels of communication mondo gidar. En mana ne dhano to ng'iyo gi kumodaki. Koro daro dhano seche moko nyalo bedo matek. Emomiyo neno ka seche moko walalo ngima. Kamano. Ting' mane ma sirikand kaunti nitiere godo? Wang'eyo ni nitiere ywak moganda thoro bedo ga goni samoro sirikand kaunti moko giparo ni ok tim ikruok makare. Gin ting' mage ma sirikand kaunti nigo kae to gin ting' mage ma sirikal mamalo nitiere godo? Kech wang'eyo ni gin samoro gitiyo kanyakla ni wacho ni nukelo migepe mopogore opogore romo mane obedo go Westlands. Ting' mane owinjo bed ni sirikal mamalo gi mar kaunti bedo godo mane ni oganda obedo makare kinde gi bende koro koth nyalo bedo ni obiro moromo kata moheo moromo. Koro Kenya Meteorological Department en a national government. Lakini nwaneno ni nitie gap gi county government. Mane momiyo ne waneno ni ber mondo wabed gi county iluongo ni director county meteorology, CDM, county director meteorology, obed in every county. Mondo koro kapo nono county commissioner oluongo ji e forum mare kata governor oluongo ji e forum mare, one god representative. Koro in each and every county, one called county director meteorology. Madhiga all those meetings mag jo county. Koro kanye ma jo county government onego kwanye gi ma jo meteorological owacho. And then through chiefs and sub-chiefs, mondo gimi advisory ochop ne jo gweng' nyaka piny kucha. Koro mane gap manwaneno, emomiyo nene wa establish the county government mar meteorology. Yes. E yor konyo ganda, ginang'o gini ma hunjo bed ni gin bende gitimo? Ni nyisa ni nitiere jok hunjo bed ni kagi sechich ni nitiere kuonde moko. Ne wan nitiere masira moro motimore Kisumu, mosanyane familia nyadichiel kendo. Ni yudo ka ji tho samoro kunya kaeto ka pi biro to kuondego kelo masira. Kane wachako twak na penj gik monjo bed ni oganda timo, kaeto iwacho kacha ni polono ni nitiere kuonde moko ma pi gudore to ginyalo
neno ni kuondego ok obedo kaka gintiere no kata idinogi, gin yore mage kendo minyanego ni oganda obedo makare, nikech wang'eyo ni masche thoro obedo nitiere kata ute maruombore, gin ranyisi mage? Koro nitie challenge mwan go nikech mandate marwa en mar miyo ji wach mar kor lwasi, lakini nwaneno ni ok ber kwa miya ji wach mar kor lwasi kokwa keto gimiluongo ni impact based forecasting. Koro emanomiyo kendo achaka nuoyo gigi duto kwa golo, focus duto kwa golo, nyakwa dwar other stakeholders manyalo konyo nyaka piny kocha. Koro kwasebedo gi jomwaka yor ka thieth, gine ma ging'eyo kaka koro onego bed ni mitigate gik madhi timre ka koth ng'eny. Ka wan gi disaster managers, gine ma ging'eyo sama onego bed ni golo joma koth oywayo. Kwan gi jo agriculture, gine ma ging'eyo cham mane monego bed ni twi o cham mane monego bed ni pidho diere ma koth ng'eny. Koro mano miwa kikwa bed ni wacho ni jogi golo mana weather kende, lakini washirikiana. Kata kapo nono achiel kuom ne nitie Westlands, ni yudo ka director marwa ogolo forecast, ayo bedo gi the stakeholders mane obet chien kacha, gibende giwacho according to kaka owach, anan ja agriculture mae monego dhano tim, anan ja disaster manager mae ma dhano nego tim. Koro mano watimo obed owned kod wan te, all sectors. Koro wa believed sani gino tiyo maber kendo ok wayud masira mang'eny. Yes. To duol mar NEMA nitiere gi ting' mane kae? Ponono ni ing'eyo, sa winjo kiny sani gin ma ging'eyo. Samoro ng'eyo mari, ere gima duol mar NEMA onjo bed ni timo? Ere ting' ma gintiere godo e chenro ni? NEMA, nene wan kod ng'at mawa environment. Gin ma ging'iyo wach bunge, gin ma ging'iyo kuonde ma lowo kethore, gine ma ging'iyo kuonde mantie kata kwiri moko modonje lowo, gine ma ging'iyo alwora ma jomoko dwa donjo kamoro miluongo kata ni catchment area, gine ma ging'iyo ng'ama dwa ketho alwora, ok yamo pasel but alwora kaka chal. Koro gin gi powers ma ginyalo tero kata ng'ate court, kata ginyalo chungo project moro nikech gineno ni gino dhi kethore. Gin wan kod gi e ministry achiel, lakini ginde gin kod mandate margi mar rango alwora e yore mag the physical things. Wan ing'en koro wadil gi muya seche moko kinyal neno maber kamano. Nawinjo ki tajo moko kuom gwenge, samoro ganda wadier mondo ging'e ni to kinde gi bende koro jokor kor lwasi wacho ni samoro koth nyalo biro moromo kendo meho moromo. Gin alwora mage mana kinyalo kwano moko kuom mago ma nyalo paro mapiyo, alwora mage monjo bed oganda bede motang' kaluwore gi koth nyalo bede mang'eny kendo kelo rochruok mag chenro mag gi kendo kata daro gi e miechgi? Especially jomodak Kanu ka jo Kisumu County ka machiegni kod Lolweno, jogo to onego bed obed motang' ahinya nikech seche moko koth nyalo muomo buywagi. Kata yo Imbo kirie yo Alego kocha, nitie kuonde moko ma bende bedo flooded. Jogo bende onego tang'. Kod Migori nitie joma kunyo goldi, kijende moko ma kunyo goldi. Kech goldi kikunyo to nyaka idonje buru. Koro ineno ka lowo yot. Nyalo po nono, koth nyalo muomogi, bunyo moko kata ike lowo kanyo. Koro jilago onego tang'. To gendo joma dhi mako rech e nam, nikech koth mar Nyanza ento ochakre afternoon to dhi nyaka gotieno. Kendo seche moko en koth ma iluongo ni kod thunderstorm cells. Thunderstorm cells go gin very dangerous, gin ma gimiyo ga yie nimo. Koro joma dhi timo fishing diere ma koth ng'eny gi tang'. Kod jomoko bende moyiero bet e tiend yien ka koth chwe in the afternoon, polo nyalo goyi. To polo kogoyi
to chances magi ma survival tek nyaki to athoya. Koro joma dhi chung' e tiend yien, joma dhi lupo, joma kunyo migodi, joma dak kusa gi oalego morie usenge kocha, ber mondo gitang' ka koth biro mang'eny nikech koth nyalo timo negi masira. Kamano. Wegi samoro jalupo ma oramo ni en mano e tich motimo, kendo samoro kochuno kata koth chwe kata chieng' rieny, oduogo nyisi ni ngimani e lwet Nyasaye. Jakuny mula moro ma bende owacho ni en nyako dhi adhiya kanye makiny, notero nyathine grade 10. Mano e gima nyaka to tim. Diher manyiso gi nang'o? An danyisgi ni ngima ema duong' moingo mwandu. Ihero tho, inyalo tho chon. Ihero ngima, inyalo dak. Rech gin gik moko ma kata inyalo koso kawuono to kiny iyud. Koro sama nitie koth mang'eny, sana in the afternoon, kata joma idho ndege malor Kisumu, gibiro nyisi ni ka ndege lor Kisumu kanyo, en ga bumpy mang'eny nikech of those thunderstorm cells. Nitie research mono yud iluongo ni squall lines of Lake Victoria. En muya maringo malo to duogo piny matek, ringo malo to duogo piny matek. Koro inyalo poko ting'o yie, botero malo boduogo bowito piny. Kowito piny to amane kaka ngimani odhi. Koro jolupo ka gineno ka polo dwa chako mor in the afternoon chakre saa 9 madhi saa 10 kanyo, kata nitie kaka sani wadhi bedo kod chwere ni, polo no nyalo gore saa asaya nikech koro waluongo ni synoptic scale maduong' mar disturbance oriwe kod local scale mating'o muya dhi tero malo. En ya muya manyalo ting'o nyaka pi bulokre pe buduog piny. Koro it is important mondo joma dhi e nam, wasewito ji mang'eny malal e nam lolwe kanyo niwach thunderstorm cells go. Koro ber mondo gitang' kod thunderstorm cells. Kamano. Diponi koth ni nyabiro gi pe, bende awinjo kiwacho wach pe, tang'eni pe en achiel kuom gigo aina jopur oluoro samoro ka isepitho ma ochako nodongo kae to pe biro. Ndalo moko nochwe matek mane tucho nyaka wi tado. Pe ikelo nang'o? Ang'eni ng'eyo kaka obiro, rerne oganda wa to be wang'ni kaka nung'iyo chal kor lwasi. Nyabiro gi pe koso pe to dhi bedo maonge? Nitie kuonde moko machiegni kod gode mag Kericho. Kuondego nyalo bedo kod pe. Nitie kuonde moko machiegni gi gode mag Kisii. Kuondego be nyalo bedo kod pe. Pe ikelo kod gimiluongo ni strong convergence. Ing'eni muya kabiro, muya kineno, muya ok inyal neno ka pi nie iye nikech en dry. Lakini koting'ore malo to chako lokre gimineno kaka boche. Koro kosechopo malo kucha, nitie temperatures moko malo kucha below 0 degrees centigrade. Koro pino lokre bedo pe. Koro ka nitie muya mating'e malo kabisa, pe inyalo ter malo kata dibiriyo. Obiro kata oduogo tere dibiriyo. Odhiga malo tere dibiriyo. Ma kata kikawo pe bikwano layers, inyalo ng'e ni pe ni nodhi malo didi. Demo modhi malo bedo pe maduong'. Koro kuonde nitie ma gik makamano kotimore, pe nyalo goyo kamoro boketh kata cham. Koro kuonde machiegni Kisii, kuonde machiegni Kericho ka, kod nitie kuonde moko matin morieyo kaka Kakamega, pe be nyalo betie. Kata yamo mago yien piny. Yamo mago yien piny wuok nikech diere ma koro wadwa chako season. Iyudo ka yamo ma dry koro mo yamo ma moist. Gichal mana FC Gororomo, gin joma dhao. Koro yamo ma moist cha en yamo ma kosebedo saturated oringo kodhi malo. Koro yamo ma onge moist ni kecho pek oduogo piny. Koro koduogo piny obiro gi yamo man malo kuchacha. Koro yamo man malo kuchacha emiwinjo no obiro boywayo. Kata nyocha ndala yudo ka yien moko no ogo piny niwach yamo no. En yamo man malo tikele piny ka koro nitie displacement of moist air and dry air. Kare ni yamo manyalo. Koro man dry piny.
ma dry dhi piny. Dhi piny. Ma moist saturated dhi malo. Ema mineno ka boche hang in the sky. Moist air is less dense than dry air. Kamano. Koro iwacho ni sani mana gwenge mantie Kisii kod Kericho ema samoro nyalo bedo kod pek. To yamo to be uneno kadhi bedo yamo nyocha osebede yo Siawa, especially Ugenya gi Gem, yamo nosebede. To pod ok wanyal rule out ka yamo ok nyal bet nikech those reaction of dry air and moist air seche moko gibedo ga. Muya ma dry nyalo wuok anywhere. Riwore kata gi moist air from Congo Yamas. Tiyudo ka that process udonjo, yamo ma dry biro piny, yamo ma moist di malo to kelo yamo no. Kamano. Ni mulo bende mutenre kod mil mar polo. Ang'e ni alwora mar Lake Victoria kata nam Lolwe thoro bedo ga gi mil mar polo kendo en gima samoro lal gi ngima jomoko. Ni wacho ni kik oganda chung'e e tie yien. Gin ang'o gini mwinjo bed ni itimo mondo me ibed ma safe maya mil mar polo ni okoyinyi kata okoyudi kamarach. To mil mar polo ni ng'ato penjo ka ni be lerne ni to en ikele nade obiro nang'o. Mil mar polo jomoko neno ga thuon gweno mar abet. Akia kata en adier. Lakini gimwang'eyo kaka science, mil mar polo ikelo kod gimiluongo ni rubbing of water droplets in a thunderstorm cells. Koro joma notimo physics chon, nitie physics moro maninyisi ni irucho bayred wi tineno komako katas. Koro nitie kaka droplets mag pi bende rudhore. Koro nitie kuonde moko mabedo positively, one side of the cell bedo positively charged and the other side of the cell bedo negative. Koro chal battery maduong'. Koro thunderstorm cell no chal battery maduong'. Ma en na battery maponono onyalo break the conductivity mar muya mane boecha. Koro nyako discharge. Koro ko discharge ogolo that spark. Spark no gola a very big vacuum, vertical vacuum. Koro that spark ogolo a very big vertical vacuum. Koro muya mediere go. Dwaro mondo opong that vacuum. Koro that rumbling. Momiyo okuongo muoch mokwongo. Rumbling duonde no biro. To awuor ni Lydia, voltage manie thunderstorm cell mil no kende nyalo lielo bulb mar 100 watts for 3 months. To temperature manie e mil no kende nyalo bedo more than 20,000 degrees centigrade. Oingo kata mano mil achiel. Mil achiel. Emomiyo jomoko neno gwen moko kanyo. En gima kogoyi to masira. En masira. Koro nitie kaka yien gin very good conductor of electricity. Nikech pi. Koro kichung'e tiend yath ka strike chowuok bochwado yadhno tipo kimako yadhno ani tuo atuoya nikech inyalo yudo kaka denda rabetne gino chwadi bidong' mana machal kata gi musmal kech owangi kabisa. Koro ji mondo tang' ahinya kod mil mar polo no. Jomoko wacho no onge gima ng'ato orni mondo mil polo en mana ni ichung' kuma discharge mar thunderstorm cell timore. Koro onge mil polo mioro. Onge mil polo mioro. Mano gima joluo mondo ogol pachgi kabisa. Kabisa. Erokamano. E kinde ma isebedo kitimo tijni, kapok wadhi ema nang'eni wadong' dakika moko adek ariyo ka. Ng'ato penjo ka enie ko jalupo to oneno ka liudu owuok kata rainbow. To nisewacho ni samoro polo to pod pek kata yamo kudho to neno liudu to en gi geno liudu no koneno to koro koth ok dhi chwe. Mano ben adier mondo odhi adhiya mbele gi lupo. Well, koro luure kod kuma liudu owuokie. Nikech liudu jogo manotimo physics, jogo manodhi e laboratory bo project live in a triangular prism noneno ka liudu wuok. Liudu tiende ni ineno light mwan go ni oting'o colors mang'eny.
but they can be separated koda media. Koro yudo ka red nigi malo to blue nigi piny. Koro miluongo ni vib gi yor chon, koro yudo ka green opangre nikech gibedo separated. Koro water droplets in the atmosphere gibende gichal kaka glass. Kendo gin able mar golo liudu. Koro ka liudu owuok in the east, tienden water droplets in the east. Koro ng'ama ni west, tienden west kuma nitie no piny dry. Koro koth onge koni. Lakini ka en yo east, joma ni east go nyaka yuda koth. Ka en west, water droplets nitie west. Lakini sana sana ka water droplets nitie west, systems mag weather move from west to east kalure kod kaka piny luarre. Koro ka ponono nitie liudu on the west, tinie east, pod nenre ni koth nyalo chwe. Koth boyudi ayuda east konono. Kamano. Ng'ene wagike e giko mar twak marwa. E tiji mar tiego jo kor chal kolwasi. Gin midhiero mage miseromo kata challenges mage miseromo kwa tieko dakika achiel kende? Well, kumantie en a regional training center manoket kod World Meteorological Organization. To jomwa tiego mang'eny ae pinje maoko kaka Zambia, Namibia, Botswana, nikech gin gibedo sponsored kod other organizations. Koro iyudo ka gin gibiro mang'eny moingo kata jo Kenya. Iyudo ka mondo ja Kenya odonje college no, iyudo ka pesa midware kodo seche moko nyalo bedo mang'eny moko nyal. Koro midhiero no en tiende ni jo Kenya biro, joma pinje maoko mabiro mang'eny. To gino litna nikech onego bed ni watiego nyaka jo Kenya. Jo Kenya mwatiego sana gin jomo University of Nairobi, University of iluongo ni Seko, gin kundo mitimo meteorology. Gin to gibiro ni mondo wapuonjgi tich kakitiyo, kakitimo forecasting. Gito gintie, gibiro moa Kenya. Kamano. Erokamano ahinya kuom loso thuolo kod mbaka nyakurom ga jong mano Lucas Okach jalony e weche mag kor lwasi. Winjo ni koth nyalo biro moromo kata moyo moromo alwora ma Kaluo, omiyo chak keto ikruok makare ponono nitiere kanyo mabende samoro koth nya bedo mang'eny mameri kata mana ruch kaka idak mondo chak go kwano machon nyakurom ga jong. Oro kendo sa 3 wang'e chendo maro imore oriti masani nyinga Lydia Okeyo. Oriti, thank you very much. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni